Ngeso makare janeno mar Lolwe TV, arwako uni machiegni, ka bende ung'eyo weche mag somo osedhi ka ok kare dweche 8 mokalo kaluwore kod midhusi corona, ka bende sani kane nyithindo odok e skul gisomo dweche 3 kendo ka giduogo dala, kendo wayudo ni somo chungi kod jatend piny owacho, ma kendo sani bende gikia ni dok skul en saa machalo nade. An kod nyadendi e studio kaeri, ma bende pod dhi mbele gi weche nego mag somo, obro nyiso nyinge kama osome kod kumoe. Arwaki ni machiegni e studio. Amuso jawinjo kama maite ni ukwe. An gi nyinga iluonga ni Medina Lewish. Homabay County. Adak kamoro ni Sofia. I'm a student. Asomo Lala Secondary School, Homabay County. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, wendo makawuono wan go e studio iluongo ni Medina Lewish, ma bende pod en rawerano madhi mbele kod sombe. Konyiso ni en jalno masomo Lala Secondary School e gwengego mag Homabay County. Arwake ni machiegni. Ka an jata chenro mari Paulino Yudo. Medina machiegni. Inyalo nyisa ni holiday dhi kodi nade? Holiday ber. Iseyudo chanjo kata jab? Chanjo to pok ayudo, but I know ni soon. Adhi yude agino no ber. Ang'o ma pod irito kosi luor? Okaluor. Dich but ang'ena adhi. Okay. Medina, inyiso kacha ni pod idhi mbele kod sombi. Wayudo ni nudok skul bang' dweche 8, usomo kuom dweche matin, ka ng'eny ta 3 donge? Bang'e uloro uduogo dala, then after sometimes jatend piny owacho kendo ochako suspend somo mwaka ni en mar dweche adi. Gini nodonjo ni yo machalo nade? No kito challenges mang'eny ngimana ananeno. Okwongo en jitego podhi mbele, but kaluwore gi pandemic, it's like wachung kama wantiere, nikech ka tuo mar pandemic nodonjo, there is a lot of time we wasted, education marwa. But kan wadok kendo wachak waduogo, and the same thing is happening. Kian I feel marach, but according to the situation, nyaka koro wa value life. Mondo wageng gimowa. To kantie measures ma inyal keti mondo wanyalo somo godo safely. To anyalo appreciate kabisa mondo wapiga hatua. Koro nyaka ne bed ni somo kendo chunge primary, secondary kod higher learning institutions. Bende ntiere communication mora museyudo from school? No, by now jonyuol pok oyudo information mora because according to my school, teachers communicate with parents first. Koro there is no information museyudo. Koro ere kaka manage timetable ni ndalo ma iyweyo ama ndalo ma ine holiday lach wakia no dhi nyaka how long? Kech wange ni dine no chiek iyudo ka utemo somo pio mondo catch up gi syllabus, to sani kuwinjo ni learning is suspended, jite nyithindo to ka obuko loro. Imbe dibedi na achiel kuom jok moloro buge gi ma sani mwawuoye ni koso ini dhi mbele gi sombi kama kawaida? According to me, and asomo mondo chutho bungu na kikiyuya. Adwa ni asoma kadok school. I have niko na idea ma anyalo pick from kama ne wantie no my level. Casto timetable, I have my timetable. Free time na apogo ga gisomo. Kila mi somo no priority after helping janyuol. Okay. Iwacho kanyo ni free time ni ntiere. Free time ni ang'o gini mitemo timo mondo ineni kiki lazy maybe around? I have a talent and somo beni kanyo. So amiyoga somo thuolo malach moloyo talent. Koro Medina, wayudo ni ma en lal machielo. Bet dala until further notice. Last time bende the same lal ne ntiere. Gin lal mage ma iseyudo nyaka ne midhusi corona donji ma somo bedo suspended gimora moro chung? Lal mayudo en ni oka perform kaka na perform chon. Noka timo maber chutho kaka na timo chon. But
ang'eyo ni dine wadoge school kata kaka nwasebedo no nadhi improve moloyo. Koro lal miyudo ni en lal miyudo kaluwore ni sama ne intiere dala ni ne okin close to your books, koso yudo ni maybe different from books. Wan gi jok moko ma sama gin gi japuonj one cha ntiere kaka somo ama gik moko dhi negi. Ang'o mokelo lal miyudo mar dok reduce performance ni? Lal mayudo ogok nikech ng'eni an kaka ana student nitie percentage mayudo from my teachers kendo kan kodgi I can do better. Koro I was trying by myself kendo ne an machiegni gi bugena. Kendo that percentage ka calculate to aneno ni nitie gima natime corona holiday, only that ne okan machiegni gi teachers na mane nyalo gaida kabisa nikech we have different parents at home. To kjite ong'eyo japuonj nigi lony. Okay. As a student personally ka oking'iyo jogo mane bathi ama student mane bathi muagodo kamora achiel, how are you affected personally as Medina? According to the holiday, I'm affected nikech time mayude school ka somo ok dapim gi time mayudo ot. Kane school I only focus e somo no mane gimotera kanyo. But ot nitie gik medwa timo manyaka timo. Ibo chako somo maybe okine environment maber. Tieni school ka en kama jonge no kuma jisome. Jite ok bi consider kaka ng'ama somo kanyo. Ng'ato nigi business. To mondo mi ma kik chak timre nikech wang'eyo ni most of the time gigi timore ni maybe janyuol ntiere jonyuol moko ma ok understand gidwa ni timne 1 2 3 nikech ong'eni after all ka skundo yaw ibro doke a normal system of learning. Ang'o mipani jonyuol onego timne nyithindo mondo gine ni at least nyathi oyudo time ne mar somo? Gi jonyuol anyalo kwayo gi mondo gi understand ni bed school okisomo jisomo nyaka ot. Kendo kisomo ot no inyalo timo gik mane time school kuchocho. Alafu ki keep on reading be wiyo kwil. To ka iweyo kata okomi that opportunity, you can just inyalo yudo ka I give up nikech idoki school yudo ka ji osedhi mbele to in chien. Medina wayudo ni okay poda the insist ni holiday ne large. Inyalo nyiswa ni ang'o gini mipuonjori in kaka Medina mipuonjori kuom gigo mineno ok environment. Ang'eni ne in gosiepe manyiri manusomo godo, relatives ne in godo. Ang'o mipuonjori kuom osiepe nigi kuom wede ni from the environment, nyithindo manudhi godo school mabe nena ka samoro ni kanyo. Ang'o gini misepuonjori nyaka ne holiday ni chakre? Okwongo apuonjora associate geje. Afuenyo my potential. Gigo manyalo timo. Kasto I identify type of friends man godo. Nitie osiepe mana drop. Gi osiepe ma podan godo. Ot afuenyo era mar jonyuol gi nyithinde. King'iyo this pandemic uchumi noidho but negitemo mondo gi give us the best. Mano apuonjora kuomgi. Ariyo nitie gik ma jonyuol ofwenyo kuoma mane gikia. Kaka awachni ginyalo fwenyo ni negifwenyo ni am talented according to me personally. They identified my talent. Chien kanyo kapok itieko wuoyo awinjo kiwacho kanyo ni ntiere osiepe ma in godo ntiere midhi go mbele ntiere mane mid drop. To most wayudo ni teenagers sana osiep ema miyo gi lal. Osiepe ni mani drop gi ang'o mi ni drop gi to midhi go mbele gi ang'o mi dhi kod gi mbele? Nitie friends man gi dreams. They dream big and they're working towards it. But nitie osiepe moko ma gin kama gintieno. Kitemo rekebisha or feel like you are not the right person. Kora according to me napenda friends wako focus. Mungi gima gidwaro in life and ok take advantage of that pandemic magibedo godo ot. Nitie jok moko mane mor gi that pandemic ma inyalo paro ni gilemo na another pandemic uchako wuogi. But
friends madongo sani negi feel lit no mar bede dot kendo negi gombo ni wadog school mondo wadhi mbele. Koro siepena mana weyogi they mess but kana temo rekebisha gi to negi feel like I'm not the right person. Koro gide manegi kungo gi mia distance kasta step backward. Medina bende kanyo bawinjo kichaki igine iguzo wach mar parents. Inyalo nyiso ni en osiep mane ama how free should a teenage ama rawera obed kod janyuol nikech yudo ka nitiere samoro ma as teenagers, you as a youth still school going, nitiere gik moko ma if feel as a youth ni I should be telling my parent to nitiere force moro ma be yua ini after all kata kanyise I know the type of of mama I have, I know the type of dad I have. Inyalo nyiso nyathi machal kamano ama jonyuol ma be samoro gin ga harsh to their kids, to their children, ang'o minyalo nyisogi? Kachako gi nyithindo abo nyisogi ni parents are the best. According to me, I always accept correction. Nyaka from my joke ma ok chigni koda. Kona ni Medina idhi marach. Adok piny mabeda ngeni ang'o momian mang'ani uko na gini. So nyaki bed ngama accept to be corrected. Kasto nyaki bed osiep janyuolni. Janyuolne malo bedo first friend ni. Be onge chieng' ma obodwero ni marach. So bedo osiep janyuolni mondo ko correcti to penjri na ng'o momiyo koni mai. To gi jonyuol nitie ma o give distance to their children. Anyalo nyisi ni wan kaka nyithindo wawinjo ga maber ka wan machiegni gi jonyuol. Nikech there is a lot ma okinya kono jaoko but janyuol ni nata itwa secret yako. Inyalo kone mondo konyi, onya konyi molo ngata. Janeno mar Lolo TV kapok wadhi e yweyo tielo mokwongo aparo ni wendo makawuono wan go de studio en jalno ama rawerano ma pod dhi school iluongo ni Medina Lewish ma bende somo school mar Lala Secondary gwengego mag Homa Bay ka bende onyiso wa gino ma corona ama pandemic ni otimo ne dweche 8 mane en godo dala konyiso ni performance ne odhi piny sana kaka ok no expect ni performance ne nyalo dhi kamano. Bende okwayo nyithindo ama rawera man gi jonyuol dala sani mondo temo bed osiep jonyuol nikech janyuol ema notemo mano kuongo bedo osiep ne tielo mokwongo. Wadhi e yweyo kik idhi mabor kete mane Lolo TV. Arogi kendo janeno mar Lolo TV tielo mar 2 chenro twak rowere wendo makawuono wan go de studio Medina Lewish ma bende en rawera no moa gweng'no mabor mondo obi puonje gi rawera wetegi ma bende samoro gisomo godo, samoro neighbors ge, samoro relatives ge, ma bende kawuono miyo puonj makare kaka somo onego dhi mbele kata kobedo ni somo no bedo suspended ama somo no chungi gi jatend piny owacho kaluwore kod midhusi corona. Arwaku kendo ni machiegni Lewish, arwaki kendo ni machiegni. Lewish mana kama no awe godo adwa penji ni sama ne holiday mar dweche 8 rumo udok e school ni dwaro ni ntiere the number of mask manyak udogo hand wash ineno aya kasto bende ntiere gimo mane minister mar education owacho ni kudok e school udhi udoka ntiere classes ama rooms momedi mondo miyo keep that social distance. Ang'o minyalo wacho kanyo? Awacho ni mano neber according to my school. I'm in a day school. So I'm proud of my teachers. Negi temo kama ginyalo. Negi gero classrooms ang'wen ma nyalo tingo over 60. Ka waketo that 2.5 meters. According kendo depending gi weche mane owacho ni nyaka bed gi mask. Ne wadonjo gi mask kendo gen sure ni en mask maler. To kapok idonjo school ipimi kendo nyaka ging'eni temperature ni chalo nade. Bang' mano nitie gik mane gikelo school mang'eny kaka gige logo gi sabun. Ok ni nyalo dhi miti yudo ka pi onge kanyo gi sabun. Idonjo irwako face mask ni ipimi ilogo kendo ka temperature ni zai negi kwanye gi kanyo.
Nokiriuri gi students moko. Mamas dine rwako gi rwaka full 24 hours koso nitiere seche manugolo gi maybe ka utimo activities moko. Luore gi distance. We believe a distance. Ngini kibedo kanyo to kato kerwako mask to wan gi distance dire kae. Classes ne wan gi distance ma inyalo yueyo mask ne piny kiduoko penje class. But most of the time wabedo gi mask. Kaka kwa the dining hall, one show social distance, one show ni one gi face mask. Okay, to chien kucho wandalo mane wadhi school tengeni tuo mar corona ni ne poko obiro ahinya. Koro consultation yudo ni unyalo kata di group consultation ir japuonj ama personal ma be sani timore koso ntiere kaka okete yo mopogore. Nitie kaka okete. Wach bane ni jidhi ir japuonj kodhugore nonge. A teacher can sit there. Student machilo bedo koni, moro kacha. Kasto opuonjo kendo you discuss maber. Kendo is better than kata machoncha. Nikech fresh air kalo thuolo. Onge dhirruok, attention ni ir japuonja. Okay, Medina, wayudo ni jopuonj no kelo gimoro ni online learning. Anyalo penji ni online learning ochal nade be ober? Is it safe? Koso ntiere guidance ma alana need mondo mi odhi kode mbele? According to an kaka seteme, and asetem online education. Ober, nikech jigolo ideas mopogore. Mostly one watime WhatsApp. Ntie jok ma ask questions to be guided with other teachers. But want to jupuonje wago in a day. Wanyalo timo 2 subjects. Omiyo wa notes, omiyo wa clue, gi topic, gi page. To write our notes. Kwa biro to discuss kaka ju group no. To jigolo idea ka in gi penjo, ipenjo to duoki. Ipenjo, oduoki. Kokielewa be onyalo chungi kanyo mondo o explain ni moka poko the another thing. Okay, Medina wayudo ni holiday omiyo nyithindo mang'eny ofwenyo ni gin gi talanta mopogore. Neno ka moko timo gik mopogore, moko wer, moko miel, moko timo gik mamoro ji. In ang'o mitimo holiday ni kopogore gi book work? Bende ntiere gimoro amora mitimo? An gi holiday ago thum. An music ne matimo, andiko wendega. Awero gi adhi kodi studio I record, then I release them. Iwero wende machalo nade? Awero secular music. Kaka awero genge. Tawero bongo songs. Safari ni mar wer ni ere kaka janyuol ya guardian ni nokawe being ni pod ingeni parents wa mag joluo gikawa kaka ntie kaka gikawa education to kod gik mopogore gi ineno ere kaka jonyuol ni no ogine o welcome gi machalo kamae. My parents no ng'iyo gigo matimo kaka andiko wer. It depends kaka you carry out yourself kinda. Negiketo trust mang'eny kuoma. Kich ambe kiano na adwaro the best. Ka feel monda disappointed gi. Kendo adwaro timo music as a career. Wakati music monda gigo kama antieno. Adwana dhi mbele makata kanya bedo music teacher. Ati music no. Anyalo timegi career machielo. Tagoga thum. My bank tieko school they go and venture into music industry. Ngamo se bedo role model ni music industry kama miyo ni neno ni anto thum ni aneno ka nyalo kelo gimore mbele na ndalo mabiro. My role model na in Nandi, Tanzania lady. Gi Nadia. Okay. Inyalo kuom wende ni misewero go title ama wendi mane manoma Kenya ama miwinjo ka samora mora miwero to you feel on top of the world en mane? Anyalo wacho ni en Paipeta gi my best.
koro inyalo kwanyonwa line achiel moro ka ing'iyo godo kamera kacha mondo jok manoko maneni sani bo winje ka diera rawera ma kawuono wan godo e studio. Medina wacha adiera ni ento karia ne ndalo mabiro to en thumni. Inyalo drop nwa line moro achiel kanyo. Sawa, line achiel dino. My bestem, I'll miss you, yeah. Popote mnapoenda, mjue nawapenda, for the good time you've been with me. Ninahamini mnanipenda, 'cause in my dark day you turn to light. Give me one, two. Give me one, two. Give me one, two more day. Erokamano Medina, mana kwa dhi mbele janeno mar Lolwe TV. Koro ufwenyo ni gik mane Medina wacho ni odwaro bedo, odwa donje music industry kata music thum ringo e rembe. Udo ka ok en gino ma miriambo to en gino madiera, kalore kod wero sani ma umbe unena diera un jaje soko kanyo ambe an jaje studio ka afwenyo ni rawera ma kawuono wan godo e studio miluongo ni Lewish ni nyalo wer. Mana kwa dhi mbele Medina, inyalo nyisowa ni challenges mage kaka ma mikale kaka jalno marawera ama manyako modak e society gi jogo mopogore opogore. Gin challenges mage mikale ama mineno e society kamiae ma affect girl child, teenagers, girl child. Challenges ma affect girl child ng'eny nikech nitie jok ma take advantage of ladies, and to ladies be gin gik ma ginyalo duari kit ngimagi, mamoko to basic, machune ni onyalo mess mondo achieve gimodwaro no korash. To bang mess be inyalo yudo kikwedowa community kama wantie. Jibiro kawi kama tibedo kamae. So ladies face a lot of challenges. In personally bende ntiere challenge ama bende ntiere situation moro mani sawacho ni an kaka Medina gini kawuono chopona adwa chako gi kanya ada tatua eyo machalo nade. Bende ntiere gima chal kamano mosechoponi e kit ngimani nyaka koro idong mirom kamae. Mine not away from friends. Nafwenyo ni one of my friend netio gi drugs. But ne pek na monda we, but gima notimo nok berna. So according to me that was a big challenge. Nikech nachuna ni kwa nyaka chwanyra gi friend nano. Nikech gigo manotio. Medina, why don't many youths they lose the path kakoro gichiegni go ineno. Nitiere nyiriwe school, nyithindo ma jowuoyi donje timbe mag aola ineno, peer pressure, peer group. To wayudo ni all in all somo emaji dwaro. In samoro maybe isebedo gosiepe ama isebedo gi relatives ama isebedo gi jogo ma samoro nuchako godo to oweyo tineno ni an kaka Medina adwa dhi mbele gi somba. Adwa ni mondo ingi kamera kaka inyise jogo ber mar somo, gino miseneno ka somo kele ngimani, gino miseneno ka somo timo environment ama kamia ya luora ni ber ma somo setimo ne ng'ato mabindi samoro ing'eyo. Ngi kamera kacha kinyiso ng'ato ber mar somo ne nyathino manyako sana. Ber mar somo achiel. Respect ma ji kuongo yudo. Ji yudo from knowledge gima in godo. 2. Ne jawinjo mora mora. Ne wan gi pandemic ka. Dhano ne tho ka iweji. To nikech somo omiyo wa identify ni en tuo mane manego ganda wa ka ji ochokore kendo bedo kanyakla. Kendo somo no omiyo sani wan gi chanjo. Ichanjo wane pandemic. Somo no fwenyo ni kwa bedo mabor gi ji kendo warwako face mask tuo ni ok nyamako wa. 3. Samane wan gi shidani nitie tije wa mana ok wanyal timo. To joma no somo ne yudo pesa gi. Kech no ndiki gi tich. Jonyuol ne struggle lakini somo no nyalo yudo salary ne kata tinto o push godo. Ladies
onge respect kati ber manade somo ema bomi respect. Somo bomiyo weche miwacho jifwenyo ni ng'ane rieko. To gokisomo to inyalo bedo majaber but you are vulgar. Ya ngata bo winjo weche nigo ka gima nono. Respect mokwongo ji yudo somo koro en mana kinda. Medina ma okang' mogik mwaloro godo show. Wang'eyo ni sani jok mong'eyi neni e TV sani advice puonj makare misemiyogi kendo janyuol moro wacho ni de ni nyara ni nyalo bet ka nyar ng'ane ka ng'ane makora neni e TV ni da mordi. To samoro janyuol ma wacho kamano no ene ma pok omiyo nyathini opportunity platform mar yudo chir mondo bi owuo gi jowetene kaka koro kawuoni wuoyo kodwa ni. En advice mane mimiyo jonyuol king'iyo kamera kendo watika show gi mano? Jonyuol kamoro moro ma untie, akwayo unu bedo osiep gi nyathini. Nyathi ka ino osiep ne obukoni gima chunya dwaro. To kokoni ng'i kaka ikonye. Kwanye gi kama okoni gono. Werito ni mondo winj mang'eny e kiyie ni ng'ane nyalo. Ka en talent, konye nacha. Confidence, gi build confidence gi kaka uwuoyo e ot kae. Chir ma in godo. Chiri jomoko wacho ni chiri nyuolo go ji. Puonje. Once you are disciplined, ka nyathi discipline konye ado work gi prayer. Nyawacho mana. Okay, rokamano Medina. Janeno mar Lolo TV mana kaka winjo kuom rawera ma kawuono ne wan godo e studio. Ka bende weche mowacho go adiera ok inyal paro ni rawera ma kawuono ne wan godo ni en nyathi ma pod dhi school kendo en e form 3. Ka bende otieko konyisowa ni somo e gimoro amora, somo e nguzo masani watiyo godo mondo wapeny yore te ma ok nyal. Bende ochako advice jonyuol ni ubed jogo machiegni gi nyithindgi, unacha talents. Kik ibed janyuol ma ka nyathi onyiso ni mama winjo kan gi talent mar wer. To samoro nyalo nyise ni ng'amise winjo ka wer e family uka uwinjo kaka jaber ni kawuono wer adiera wer to pod odhi school to bedo ni jonyuol ne omako lwete modhi kode mbele omiyo en ka odiechieng' ma kawuono. Bende otemo nyiso rowere ni hard work pays. Kaka embe sani koro otemo mondo chieng' moro obed e nguzo ma mbele, obed role model ne the society. Mane makelo e chenro mogik mar twak rowere odiechieng' ma kawuono. Oriti uru masani asabedo jata chenro mar Ripolino Yudo.